nikech kane kinyalo paro higa mokalo kane dakteche odhi e ng'anyo nikech wach mar interns ema ne gibedo piny gi sirikal 2017 actually ne gibedo piny gi sirikal giwacho ni nyithindo gi ichulo pesa matin chon en 35,000 koro ema ne dakteche boriwowa kaka nurses matiegre bende ma interns bende higi to gibiro gi wach mar achiel gi ministry kata midendo ni collective bargaining agreement ma 2017 mane wacho ni onego bed ni medo nyithindo gi pesa nikech king'iyo osiptendewa mag piny wacho thothne joma tiye moloyo atamalo 60 mag tich mitimo osiptal itimo gi interns. Yes, koro en pesa mowinjore lakini winjruokno orumo higani matieni higa manyien ji nyalo chak dok e ndara mondo mi ochako bargain for another pay. To Kevin odiche manyoro nano kitelo ne nurses jowetegi ma bende tiegore ka bende no dhi achiel kachiel nyaka Ministry of Health iwacho ni mbele e nyima pise mago mag migawo mochung' ne weche mago mag thieth ka bende ywak kotende kod listi mano mar tiegruok ma bende wacho no pongi mibadhe en ang'o matimre? Koro CS kata jatelo maduong' mochung' ne health ne wacho ni en gi slot mar keto nurses 2,000 ka en gi nafas mar keto mane tiegruok. Yes. Ka en gi nafas mar keto nurses 2,000 though onge gimoro amora mondiki kata nitiere guideline mitiyogo internship midendo ni Public Service Commission Internship Bill of 2016 onge kamondik ni slot mar nurses matiegre en 2,000 mamano owuondo ji oweriam then koro list moting'o nying ji 2,000 list ni en gi joma ghost joma onge e list ni koro nitiere ng'ama ID ne chakore gi 61 karang'o ma ID no sechakore gi 61 be osechopo kata kuno eneo bodi mar ariyo en list ma nuseneno ini wuon iseneno miyango ni my list. Yes. List one go en public domain one kode to jogi be osiepe wang'egi koro mar ariyo list ni oting'o joma timo private internship gisetimo internship ma gitieko jomoko chiegni tieko dong' gi dweche adiwa ariyo koro gima gitimo gibedo posted e public internship kendo koro gin dala to gichamo pesa to in ng'amoromo ma onego bed ni keto internship mondo mi yud license mari inok keti to ng'ami keto en ng'ama osedhi e private internship waseyudo karibu dhano maingo 60 mosetimo private internship gin ready ginyalo kawo license gi anytime lakini koro wanto license wadhi kawo after 2 years matini within the 2 years or 3 years period ok inyal timo gimoro amora ok inyal tiyo hospital moro amora nikech nono to ministry biro maki. Yes, nikech ok opuodhi onge kod license. Yes. Koro list no ong'iye matut ni nikech list no one very sure ni list no pod nigi mibadhi mang'eny kabisa ong'iye matut oket joma deserve a list no nikech jogi deserve it since chakre 2010 graduation or official ceremony pok nobedo a prerequisite mar keto ng'ato internship